watang'. Jopur niang' kaachiel kod moko kuom jokanyo e sekta mar pur mar niang' pod oramo ni kambi rego niang' ma Sony Sugar ok owinjore oket e lwet ji giwegi. Kaka jafwambo marwa ma Migori Jojo malero, jokanyo ywak ni keto kambino e lwet joket mwandu kidek mayo jopiny thuolo mar yudo konyruok kaka osebedo higni buora mokalo. Kambi rego niang' mar Sony en achiel kuom kembe 10 ma piny owacho koro chano keto e lwet ji giwegi. Paro ni ma piny owacho nitiere godo mar keto kambino mar Sony e lwet ji giwegi medo nyuolo paro mopogore opogore ka owuok kuom jopur kaachiel kod oganda mamoko e kaunti ma Migori. Api fani Sony kikuuzi koka paja wacho Sony kikuuzi an ngit kuuzi Sony dawo gi wacho niang' an kata nthina dok dhi college. Kata kidwa kete e lwet ji giwegi to keto wuogi jopur, wuogi county, to wuogi jotich. Mondo migi gino gini county nyalo mana manage nikech agriculture bose bedo devolved. Jokanye sekta mar niang' e kaunti ma Migori wach ni keto kambi lwet ji giwegi dhi kelo mana midhiero ma oloyo kata ber ne jopur kaachiel kod oganda duto e kaunti ma Migori. Waduto wachulo osuru to Sony ni en kende pesa ma sirkal osekete e area wani kaka Migori. Kidhi e counties moko to pesa okete projects mang'eny. Omiyo wawinje pek pod wampodo gima nyalo konyo jokorwa nikech pod jokonyo ni piny nikech Sony be ok onego bed ni loso ohala. Jopur gi wacho ni gisekalo e midhiero mathoth e lwet kembego mag ji giwegi ka giwacho ni bedo ni kambino mar Sony en mano mar piny owacho emosebedo ka koro resogi. Kichopo e bridge ting'isi ni bwe niang' ka broka mokwongo kawe kete e bridge broka mar ariyo chako kawe tere factory. In japur mopuro ni ber miyude niangi mipuro ni onge. One of the major issues in infrastructure. Nderni pod richo kabisa ma ka ochako keti ni ang' okete lwet ji giwegi ok gibideo jopiny. To gima njaw joga kabisa kambi mang'ato. Jogo beto niang' to jopanga niang' ka. We niang' stack boko kanyo gidwani migi pesa donge. Imigi pesa wale kao niang' odoge puodho kanyo. To kigo timo jatelo waje tiga gi jogo tieni mami badhi tie kambi mar ng'ato wuondo to Sony gima kamano nya timre Sony kosebedo niangi tikawete. Oganda mathoth e kaunti ma Migori wacho ni pok giyudo ler ka otende kod paro ma piny owacho nitiere godo mar keto kambino mar Sony e lwet ji giwegi. To pod wawacho ni kata chumbe kata mana lo ok onego usi. Gima onego tim onego migi pesa mondo gichung' gireg malong'o gi lok ngimawa. Isano ka chairman ma Sony ka iketo ga ola long yiero ga ji. Yudo ki yiero ji. To gima dwaro sirkal otim giyiere professional giwe yiero josiasa. Counties ni nen yo mar pogo mwandu. Kwang'iyo counties moko nitie gi mwandu mang'eny malo moko. Omiyo mae e mwandu kende ma wan go ma ok dang' wayie ni mondo mwandu mar jopiny ok dang' wayie ni mondo okawe akawa mayot kamano wadong' nono. Moko kuom gigo ma gidwaro mondo koro piny owacho oketgi e ler en ka otenre kod lope mane gichiwo ne kambi mar Sony poni piny owacho koro ramo ni nyaka koro use. List mato joma ne nienge lope go kaw oduogi mondo wane gaset ni gin ng'agini ke sirkal nigi rekod. Riwruoge mag ratiro mag oganda e kaunti ma Migori bende koro wacho ne gichano dhi e doho poni piny owacho koro dhi nyime kod okang' margi mar keto kambi mar Sony e lwet ji giwegi. Privatization mar Sony ok nyal tim and especially lopego ni an investor biro kawo lopego. One, joma nodargo pok ochul. Twak ka otende kod paro mar piny owacho mar keto kambi mar Sony e lwet ji giwegi en mano mosebedo kuom kinde malo higni 4 ka bende jopur koro pod oramo ni kambini ok nyal usi. George Juma, Ramogi TV, Migori.